Moko kuom jopiny e kaunti ni ma Kisumu wuok oko kendo biyo seyo ne gavana ma Siaya okil James Bobagre Orengo ewi weche mabende Krunyo wacho kanyero ne gavana e kaunti mo Homabay Gladys Wanga. Jopiny go eko yango ni gi kinde nindo winjo be ni luor bedo e kinde jotelo go kinyalo paro ni gwenge makaluo jotelo osebedo mana kayanyore e wang' oganda kendi giwegi kido nogo ma ochido makoro oganda wacho ni ber ka jasiasa nyiso kanyero jopiny gigo mobiro timo negi ma ok ni koro gidonjo wechegi ko mag yanyruok. An johala mag Kisumu ka aloke chuny CBD. Gima notimore rach kendo wakwedo kaka joma mine. Wan joma mine nyaka miwa luor. Nikech wan bende waikore mar telo ne piny. Mama oromo kendo mama osetimo mang'eny. Wan kaka jopati baba ka nowewa broad base. Onge kuma wanyalo dhiye mana ka babo chier mowuok go mowacho ni wuoguru e broad base. Ok wanyal wuoka ni wawuok kamano. Miyo mama en chairman mar ODM. Ok nyal wuok oko ka Mheshimiwa Orengo wuok to yanyo mama malich miwuoro. Gima kata nyithindo ok onego bed ni winjo. Ndalo chien ka nitie na yenje moko bet. Mano wakwedo kabisa ni gimiluongo ni ayany ok wadwar. Sani to koro Mheshimiwa Orengo wuok oko kendo yanyo Gladys Nyasuna Nyawang'aya. Ok onego bed ni gik kaina no wuok kuom jatelo. Wakwayo gi duol mamuol. Orengo wuok oko mondo ikwa mine msamaha. Nikech idwa kawo kura kuom ng'a. Iwuotho left and right idwaro kura. Idwa kawo kuom ng'a ka dhako tiseyanyo. Dake man gi kura. An onge gi ok wadhi mi nyaka nyithindwa manyiri nyaka ma yawuoyi go to winjo wa kaka mine. Ngani betie kiny awuok Manyata bunge. An ja bunge to wase fight. Tend mine ni wasetime advocacy watimo campaign mondo mine bobede leadership. Koro Nyawang'aya Gladys Wanga ok wane manu okete ka Raila Amolo pod nitie mondo bed chairmarwa mar ODM. Ok wadwa tuge ODM ka wadwaro leadership. Emomiyo waketo Nyawang'aya mbele kendo wantie toke. Wadhi kode to kwadwaro ayany. Iluonga ni Salim Onyango Tosha and Chief Whip mar bunge la wananchi Kisumu County. Leaders, slow it down. With all due respect, leaders slow it down. Okwamor, our leaders can come in public, the utterances, vulgar languages in front of our kids, in front of voters. Where are we heading as leaders? There's so many things ma attach to Kenya. There's so many things ma affect Kenyans. One giveche mangen munyalo wacho ne jopiny. Munyalo miwa solution as leaders, not abusing language, not vulgar languages. No, we are in public. We are not up and what condemn what manage agree Bobo Rengo watch. Gladys Nyasuna Wanga, our beloved chairperson. Wewe Orengo, koma wewe.